provided the instruments to hold that debt. Ramogi. Piny Kenya geto joket mwandu mondo mi ochop kendo ket mwandu mage sekta mar thieth kod loso mwandu kendo giti kod thuolo e sekta mar teko mondo mi oteg piny Kenya kaka piny motelo e weche mag rito alwora. Piny India e motelo loso mwandu mitiyo godo e ute mag thieth kama oting'o yedhe ka Kenya temo donjo winjruok kodgi mar yudo yedhe manengogi kata manengogi oyweyo mondo mi okony e chiwo thieth manengone ogonyore e pachoka. I am proud that Kenya and India are united by history, trade, and friendship, which are expressions of our common experience and shared values, most salient of which are the love for freedom and enterprise and the peaceful pursuit of progress in a robust democracy. Across the Indian Ocean, therefore, is a vast sea of opportunity and commonality, which can float all Kenyan and Indian boats in their voyages into the future. Every sector is sailing in this epic quest. Today, we have affirmed that West Kenya and India enjoy a proud history of successful friendship. What we can achieve in the future, given our shared values as well as our shared commitment, is far greater. Jor bura mag pinje Afrika ma ugwe